Erokamano. Mane wachni mogik bende. Sawa. Erokamano ahinya. Sharon, wachni mogik kwatieko. Erokamano, an gima dang' awachi ne joma somo e mbalariany ni rwakruok in ema in owuon nyaka iti gi common sense. Ni sama rwakora kamae, ere gima tang'o. To occasion mane madhi momiya rwakora kamae. Koro kumidhi gima mata e rwakruok ni. King'e ni dhi klas rwakri arwaka maber, mok nya dhi distract japuonj, kendo ok nya dhi distract student moko. But koro gima nya wacho ni to ji oweketo pachgi ni kaka ng'ato rwakore to mano koro odwaro ni o attract ji. Mano gino miyo ji mijing'o mar bedo miyo ji mijing'o mar raping. Nikech sama uketo rules ni tik ji ok onego rwakre kamae e skul machalo kamae, to jok marwakore ma kaka ok uwachono dong' umiyo jok ma rapist ka mijing'o mondo dhi otimnegi gik maricho. Koro an gima dang' awach gima pod achungo niya, immorals and personal immorals magi ema mata e rwakruok ni. Be sami rwakori ng'e ni dhi kanye. Alafu gima dang' awach mogik ni kin ng'ama dhi skul, king'e ni oluongi e skul ma oridi, dhi gi rules magiketo. King'e ni in e skul ma public kaka KU, rwakri kaka idwaro, but irwakri gi kaka idwaro ni ji adressi. Erokamano ahinya. Wachni mogik Leo.